Odiochieng' mokwongo mar dwe mar ariyo higa 2025 waikore makare mar kelo ni weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV. Nyaka Ramogi in gi thuolo mar oro ote machuok e laini mar ote machuok ma en 36000. Mokwongo thuond weche. Migao mar thieth okwayo jo Kenya mondo kik bed gi kibaji bang' tuo makoch mar Ebola muoche piny libamba ma Uganda. Jalup jakom e duond bura mar ODM Simba Arati olero ni duond bura mar ODM pok oriwore gi sirikand Kenya Kwanza, kokwayo jokanyo mag chamano mondo mi oluw chike mag duond burano. The new acting vice chancellor of Moi University, Professor Kiplagat Kutu, sitting right next to me. Ngire Kiplagat Kutu oyier kaka jatend mbalariany ma Moi e yor kojolo kaka achiel kuom lokruoge motim ne mbalarianyno. Arwaki ni machiegni weche manyien mag migago. Nyinga Milton Ocheng'. Kaluwore gi tuo mar Ebola manche nolandi e piny Uganda, migao mar thieth e pacho ka ogolo thuon wach mar jiwo oganda ewi ikruok margi. Tend migao mar thieth gi e sani timo ikruok mapiyo mondo mi gine ni rang'iny mar ikruok ne kedo kod tuo makamano mar Ebola ni kare. Bende nitiere chenro mar neno ni kuonde duto ma pacho ka oikore makare. Ranyisi mage gin kaka medruok liet mang'eny e del, wich mabero, diep, ng'ok kod mol mar remo mawuok e del e okang' mogik mar tuono. Oganda ijiwo mondo many thieth mapiyo, iko jogo mowito ngimagi e yo moritore, kaachiel gi bedo mabor gi joma tuo kod bedo mabor kod le madipo ni nigi tuoche mopogore opogore. Mondo mi yud mathoth kata go lipot kotenore kod tuo mar Ebola, inyalo gocho ne migao mar thieth e namba 0719 0729 471144. Gie kinde ni wadhi achiel kachiel mondo wawinj ane jatend duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka maloso ewi jogo manondhi e yo mlolongo e kinde mokalo. Murdered, death by murder, death by drowning. So we are here to express our condolences to the families affected and even those, because we're also demanding there are 2 other bodies unidentified, or 1 at least. On behalf of the families, a country would want to have them dead or alive. And I repeat, nobody can wish away this whole matter of killing by the state. And they want us to believe it is not them. Now we are calling it as it is, abductions and killing by the state. State-sponsored killings. So I think Mheshimiwa Eugene and viongozi wenzangu hapa, Mheshimiwa Senator Wambua, I think some of these young men are from your county. Mheshimiwa County Women Rep, Mheshimiwa Kasalu, na wale viongozi wengine, Mheshimiwa Waititu. We shall consult and find the way forward. It cannot be that this is the end of the matter. If anything, it is the beginning ya kuwafichua hawa, so that they will know this is a country under the rule of law and not a country under the rule of gangsters who operate with the full knowledge and concurrence and perhaps support of the state. That's what I want to say for now, and we have to act. We know the Law Society has even demanded certain other actions. Of course, some of us are members of the Law Society, and we must all dig in and fight for the true liberation of this country. Thank you very much. Let me also join my brother in passing my condolences to the families
Martin and Justice. They are here with us, and we've been able to see the bodies of these two young men. They were supposed to be produced in court, but they were identified here dead. There are other missing. We're talking about the Mlolongo 3. But in the previous case, you remember, we had 6 missing young men. When we had Kinakibet and the rest, 5 were recovered. They went back to their families. Steve is still missing, the 6th person. We want to say this matter must be addressed. The buck stops with William Ruto, the president and the commander-in-chief. He cannot be busy protecting Haitian women and children from gangs and abductors 12,000 kilometers away in Haiti. And Kenyan children are being killed like flies. He cannot be too busy running to DRC to protect the Congolese women and children. And Kenyan women and children are being murdered right here. And the police are clueless. They are saying they do not know who is abducting these young Kenyans. There's just one thing in common here. They are critics of this government. Since the 25th of June 2024, William Ruto and his government have been tracing these young men. They have been picking them up one by one, and the intention is to silence them. But today, as we Magone jotendun buche makwedo Kalonzo Musyoka gi Eugene Wamalwa kagilose wi jogo manondhi yo Mlolongo. Kawadhi nyime en Ngire Kiplagat Kotuto yier kaka jatend mbalariany ma Moi e yor kojolo. Kangire Haemba Ongeti biro bedo jalupne bende e yor kojolo. Magi katend mbalariany ero manyien ochako keto lokruoge mabiro neno ni gichiero mbalariany ma Moi masani ondulore piny. E lokruok ma kamano bende, Vice Chancellor machon Ngire Kosgei kod jalupne Isaac Kimengi oore yweyo mochuno kuom dweche 8 kod higa achiel kaluwore kamano. Duol manyienno motelne kod Ngire Midemba osingo timo duto manyalore machiero mbalarianyno. The Vice Chancellor, Professor Isaac Kosgei, began his 8-month annual leave on Thursday, January 30, 2025. Secondly, the Deputy Vice Chancellor, Academic Research and Extension and Student Affairs, Professor Isaac Kimengi, has proceeded on a 1-year sabbatical leave. Thirdly, the Deputy Vice Chancellor, Administration Planning and Strategy, Professor Engineer Henry Kiriamiti, has proceeded on a 1-year sabbatical leave. The Chief of Finance Officer and legal officers have been suspended. The new acting Vice Chancellor of Moi University, Professor Kiplagat Kutu, sitting right next to me. I also have the pleasure to announce the new acting Deputy Vice Chancellor, Academic Research and Extension, Student Affairs, Professor Kaemba Ongeti. Jotelo mawuok e kaunti ma Kericho mabende chiegni gi jatend piny William Ruto okwayo jatend migawo mochung'ne jotij piny owacho Justin Muturi mondo ogwe tao kar seyo piny owacho e kinde ka kinde kaluwore gi jok manondhi e kinde mokalo. Koloso e kinde mane giyango gedo mar klese manoger gi $2.8 e skund primar mar Kisabo moger kod omenda mag NGCDF, jaod bura ma Kipkelio Nista Joseph Cherorot okwedo seyo ma Muturi osebedo ka seyo godo piny owacho kata obedo ni en owuon otiyo sirkal. Omedo ni kata bed ni wuod Muturi mane omaki ne owe kinde thuolo mar dweche mathoth mosekalo, Muturi pod dhi nyime gi seyo ka ok oyang ne piny owacho gimomiyo nomak wuode. Mwenzetu CS Muturi kuna ile abduction na alisema vijana yake mmoja aliabductiwa, but ask yourself, kwa nini alishikwa? Kwa nini alishikwa? Na hii mambo ya abduction in our republic, we should not use it to politicize, kwa sababu saa zingine mambo ya abduction sio serikali, lakini kuna watu wanataka kuleta chini
mambo ya sifa ya serikali kwa sababu ya kuchafua jina ya serikali. Kitu ningependa kusema kwamba tunaona Muturi ametupiga sana na anapiga serikali ile ambaye bado anakulia. Ningependa kumweleza, my advice my friend to you ni kwamba resign, just resign and leave us alone. Tuko tayari kufanya kazi. Kar tiegruok ma jochiw thieth ma pacho ka KMTC koro nigi dwaro matiyo kanyakla gi migawo mar thieth e bero okumba mar thieth ma SHA. Laktar Kelly Oluoch ma en jata tije maduong' ka tiegruok ma jochiw thieth go e pacho ka oyango ni gitiyo matek mar siro chenro mag sirikal kokalo kuom nonro ma gitimo e kuonde tiegruok go. Oluoch mane wuoyo e kinde manotimo limbe ka tiegruok ma jochiw thieth mayudore e boma ma Bondo oyango ni gisechako tiego jopuonjre weche motudore kod okumba mar thieth, gino ma koro biro konyo e tieko midhiero mokwako okumba manyien mar thieth mar SHA. Waseneno chandruok ma waneno manentie NHIF ma watemo address SHA, to wang'e ni gimoro amora ma kachakore to nyaka bede gi chandruok matindo. Koro kaka Kenya Medical Training College wadwaro ni mondo wabed part of the solution, and part of the solution is to address the matters that are being raised by wananchi, and one of the issues is delay in claims management. Makoro sani wan gi chenro mar tiegruok mar medical insurance course mabiro konyo e loso weche ma chando SHA sani endi. Kawadhi nyime en ni anyuond jogo manokedo ne piny Kenya e kinde mag loch ma bende ong'ere kaka jo Mau Mau modak e kaunti ma Narok okwa mondo ndikre gi apisi mar Mau Mau Regional Trust en neno ni giyudo chudo magi. E kinde romo ma jokanyo e kaunti ma Narok, jalup jakom Mau Mau Regional Trust Daniel Mwangi onyiso jokanyo mondo bed motang' ne johand ledhi e kinde ma gindikore kaka jokanyo. Weche Mwangi go sir kod Mark Mutolol ma nyakwar Mau Mau Regional Trust man okwayo sirikand kaunti ma Narok mondo rit liete mag jo Mau Mau e kinde mabiro. Vyama ambazo zinataka zishujwe zote kubakie. Mchujo ulikuwa tuliitwa tarehe hii wakuje nazo katika Mau Mau Original Trust. Vyama vyote tumezisika ugeni ili zije tuweze kuwa kitu kimoja. Kwa hivyo wewe ambao uko mahali ulipo ukuwa mtoto wa Mau Mau, na kutangazia leo katika kaunti yako uweze kuenda katika ofisi yao ili wakupatie mwelekeo. Naye government ya Kenya tunatoa shukrani kwa sababu mliweza kusimama na ukweli wa stakabadhi ambazo zinafaa na watu ambao wako na mwelekeo wa kuongoza watu ili waweze kupata compensation yao. Uwanja wetu ambayo iko hapa ya jela ndogo ambayo watu wetu wameteswa, mababa zetu na makakuya wetu wamesikwa pale na mafupa yao bado iko pale. Tunaomba tu serikali ya Narok yetu ya gavana wetu apate kuheshimu pale, kwa sababu mababu wetu wako pale na tunapenda hata yeye pia na awe pamoja nasi. En geno mara ni wamedo chopo ni makare makmana ni waka uyweyo mokwongo e migago kikidhi mabor bang' thuolo machuok an kodi. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ma oken mana sigand hera. Donge wanu wabiro timo arus.
Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afanyo ne jod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in wanda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo, mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne won Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. I wanna tell you I love you. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon bagolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Machiegni kendo, familia moro e gweng' ma Kidhiok mantiere kaunti ma Nandi koro ywago ratiro margi bang' wuodgi nonegi kod jomaundu mapok oyangi e kind thuolo ma juma achiel mokalo. Wuodgi ne romo ng'ere kaka Brian Kipkoech mane en japuonjre ka tiegruok mar Eldoret National Polytechnic wachore ni nonegi e gwenge ma Olesos e kinde manotongo na gosiepene kaluwore gi lipot ma bende wachore ni Brian nochako dhaw gosiepne moro mane seye kuom kuo mar apiko eka jopiny nopor kuome momonje mowito ngimane. Tulisitikisa mtoto wetu tarehe 20 tarehe 20 na tukapata habari asubuhi kuna mtoto ameuliwa kule Technical, na huyo mtoto hakuweza kufika, hakuweza kulala kwa hiyo siku hiyo shuleni. Sasa tulipata habari kwamba amepelekwa County Referral Hospital na alipatikana kama ameaka. Kwa hakika tulikuwa na matumaini na yeye sana katika familia yetu kwamba siku za usoni ataenda kutusaidia kama jamii. Tunaomba serikali yetu tukufu iweze kutusaidia na kufuatilia kesi hii hadi tupate haki kama jamii. Kitu yenye tunataka tu Brian kweli ameuawa, but we want only justice. Ndio Brian alala akifurahi. Jopiny mabedo kod gwenyruok e kindgi giwegi koro ijiwo mondo mi omany yore mopogore makelo thegruok e kindgi ma ok ringo ka gidhi e doho. Kane oloso Mombasa e nyasi mar kawo pach jopiny e wi weche mag doho, jang'ad bura mar doho mamalo Justice Njoki Ndung'u nokoni moko kuom buche michwalo e doho gin mago minyalo losi kendo rumo maonge dhi e doho. Olero ni chenro mag doho samoro kawo kinde malach kod omuom makore lach, gino mathoro hinyo jogo maonge kod nyalo mag chulo okil kod omenda mamoko midwaro e doho.
Only 10% of disputes in Kenya reach the courts. So it's only 10% of the disputes where you have judges, lawyers. The rest of the disputes, they are settled out in the communities. And we want to encourage and to teach more and more Kenyans to be able to settle their disputes outside rather than inside the formal structures. And therefore, we continue very much to encourage alternative justice systems, traditional systems, and we will support as the judiciary those systems so that most of the disputes can be settled before they come into court and into the legal system. The legal system can be quite expensive for the common mwananchi. By the time you pay an advocate, by the time you pay court fees, and yet some of these disputes, we can settle them kinyumbani, so long as we respect human rights and we uphold justice. So we want to make the judiciary responsive to wananchi's needs. We want to make the judiciary accessible to wananchi. And most importantly, we need to reflect in our country, our national values, and to see whether indeed we are providing the wananchi with the service that they need. Erokamano Nyakwaramogi kuom medo kete Ramogi TV. Erokamano ahinya Mama Bill ka intiere Kabondo kanyo Nyasore School, iwacho ni winjowa maber kanyo gi Pascal Olajo kaachiel gi Pauline Olajo, uwacho ni ber kendo ni kare. Recho kani Ugunja, erokamano ahinya, ote ni ochoponwa ka, iwacho ni in kodwa kendo weche manyien biro ni eyo makare, iwuoro mana gik matimore manek makinde ka kinde, iwacho ni jolemo mondo lamne piny. Erokamano Solomon Otieno iwacho ni in Rangwe, in bende ote ni ochoponwa ka, iwacho ni kama intiere no uneno wa kaunji mathoth mokalo e magawa ka uchiemo kendo uneno Ramogi TV eyo makare. Ote machielo bende en mar Samson Okelo iwacho ni intiere Mbita. Erokamano nya Samson Okelo kuom medo kete Ramogi TV. Kawadhi nyime en ni jalupo gai maduon bura mar ODM Simbarati oramo ni ODM onge e sirikal mar Kenya Kwanza, kendo siemo wang' jood bura mag ODM mondo dhi nyime gi luwo lek mar duon burano. Koloso e kaunti ma Nyamira, Arati noyango ni ODM dhi chungo jogi e kombe duto mag siasa e yiero mabiro. Gavana Makisi Simbarati okwedo weche moko ni duond bura mar ODM ni e serikal mar Kenya Kwanza. E kinde ni mathoth jo siasa mawuok e gwenge mag Jokisi chako bedo machiegni kod jatend migawo machon mar arita Fred Matiang'i. Sisi kama chama cha ODM ndio tunakubaliana kwamba tulipeana expertise kwa serikali. Sisi hatuko kwa serikali. Arati ochung' kar tiende ni ODM ne omiyo mana serikal moko kuom joge, ka bende owacho gi duol motegno ni Senator ma Nairobi Edwin Sifuna e jaloso e lo ODM. Weche mag Arati biro e kinde mamoko kuom josiasa mawuok e oganda Jokisi dhi nyime gi chenro mar sidho Fred Matiang'i e laro kom tend piny e yiero maduong' mabiro. Jaga budget maduong' Margaret Nyakango mane oyuoro e nyasino ojiwo kaunti mondo ket chenro mag choko osuru moromo. Chanua ndio ule mchapakazi kutoka Narok, the best performing county. And I'm not afraid to say they are number one in development, they are number one in revenue collection. Na hizo ni figures niko nazo kwa report zinaonekana, sio rumors. Isaac Ukech, Ramogi TV. Yena monda tieke gi kanyo Nyakwaramogi, gimoro amora man gi chakruok bedo gi giko, achope giko mar weche manyien mag migago. Waiko ni mathoth kendo wabro kelo ni weche manyien adimba koromo saa 1 e chenro mar Ang'ich Welo gi saa 3 e chenro mar Oimore. Ka okamano koromo saa 8 wang'e waduogo ka tim mangima gi pautuke. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti masani.
the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand the chance to win. Revisha and feel the road. Attending the International Dental Conference in Dubai, View Travel has you covered. From 3rd to 8th February 2025, enjoy return private transfers to the World Trade Center on 4th to 6th February, return airport transfers, and a free day for shopping or activities. Package starts from $960 per person sharing or $1,370 single occupancy. Visa included. Book now, Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Param, ino kineka kalauni okber kata ngama princess oknyal rwako, onego rwak gima pek to kendo nitie gik moko mang'ilni, right? Waya mahalia. Anase wuyo kodi ding'eny ahinya. Koro ano kadwani wuondri ka ini rie. Oka kwelo. Kaonge gimoro amora ma ini kwalo kae, wachna ere kaka tigoni oyudre bag mari. Awacha dier, akia kaka tigono bire bag mara. Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere real fruit yogurt. Football action iko on na kuwin big on shabiki.com sahi ni easy. Hii wiki games ni kali kali. Fanya hivi, seti multibet yako on hizi games kali kali and more and have your winnings boosted by 1000%. Ingia shabiki.com na uchangamke sahi ni. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Machigni nyakura monga juange chenro mar ngoma owake. Wokti chakelo ni mix bokwe. Ekaito kichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu tichadek nyakura monga juange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Tichangwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Kuna magojong Friday sukuzo wake. Sapara kidaka kafaga beach na kasafaga Rio. Kod An PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? View Sasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Kidliek no achiel maber nigi achiel marach. Kitelo mane magidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ke ineno ke yanyo wadwe mbui kikirenge donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko kakanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony kano chako timo gini kendo. Classification meeting moga. Oyo. Kose yiere jotelo. We must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo okocha. Ber mar ng'ato. Papi elach. Ka papi e tekni. To lokie patan. Janyao. Onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho ka loc commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it?
Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso, Ramogi